awinjo. Pole atero. On kodi. Wud nyaboro kopono ni ijayalo. Iyalo ni ji. Itimo onini. No bade. Touch. Fire. Iwinja. Touch. Goles jachien. Ija dolo. Iyalo ni ji. To lemo se de climax. Igolo nyaka jo chiende iwinja. Itingeni odito samare wege tibiri golo gie papika neji. Igolo kama. Siema kama giluti ni fire. To jo chiende badale we mawuoyo. Moma tingeni kitigo. Siema gilueti. Fire. Fire. Biseno kama fire lokore back. Fire. Fire to back fire. Iwinja. Okatigo muma. Okatigo rosari. Bwana jechino ingo lueti. Kata okweju mar bishop. Bwana yonge gimora mori biro gi koti gi suit gi tai. Gi wuoche marateng. Kaka twerani. Ni fire. Ibro yie ni ngato be nyar gire aluogo nyakanye. Nyaseme kodongo. Okay. Ibro yie nyaseme kodongo be dhano. Ibro nyosi ngum marach. Ni sikore ne fire. To in gi muma lueti onge kata ibro yie ni jechin makore gi jomoko be pek malumari. No yech jadolo morangu marach. Number 4. Jadolo renge kindi ji makoro jo Kristo makoro konyo ni ato koro matek manade nga iwacha umulwi ne ichako mulwi machelo ngone okimulwiya apeji to biro e crusade to biro e crusade ni okimulwiya to ka jadolo lawe ni ichalo ngomne gi jechini ngini jadolo kawo advantage koneno kaka to dwa epo wachini bas jechini moro ne kama tek koro lawe olawe we you to chako jadolo chako gilwede fire mondo fire uwe kuome fire back fire mama chanongo jadolo ngum madongo fire makameru Bwana jechino kiai bwana ya sorry